manitero cha onge kech mpango nyicho chakore chon. Nyithindo nyicho setimo registration gidhi timo penj. Bagni madhi wuok e kar assessment ka parie gima duong' mantiere mbele wa ka assessment mar JSS, yani Kenya Junior School Junior Secondary School assessment. Gino dhi miyo ji bagni nikech pesa onge kakidwa time nikech mae timne mokwongo midhi timego. Kakidhi time gik midhi dwar ma kata na jok madhi timo practicals, gik midhi dwar jok madhi chung'ne penjgo nikech pesa no ng'eni pesa ma igolo mar penjno ema chulo kata supervisors, invigilators ka be makonyo kata security nikech kiketo ni pesa mowuok e interior ministry ni emibi tero godo obila kata jok marito penj, pesa no ok rom, omiyo pesa mar penj ni ema biro. Ere kaka ng'ato nyalo chung' sani kawacho ni koro pesa no ok dhi, idwa ni mondo mi ithu jopuonj gi jonyuol, to jonyuol bende oseting'o mizigo mopek moloyo. Nenore ni sirikal masani kaluwore koda wach mabadi wacho nikech owacho ni gope masani Kenya nigo ni malo, to sirikal kawo omenda mathoth kowuok e budget mondo mi ok chul gogo mane okang' mokwongo ma koro nyiso ni weche mag somo mag primary gi secondary sirikal ok dhi nyalo kawo ting'no. Mano nyiso ni wanyalo dok e higni mag 2000 mondo janyuol ka janyuol one kaka nyathine dhi skul. Sipros, emo mi akoni ni adok koni osiep nambadi.